kinde kwasegolo koro mar kor lwasi to waluongo jopur to kod sectors mopogore opogore kendo waketo gi piny wawuoyo kodgi workshop moko mwaloso miluongo ni participatory scenario workshops. Ang'o miyo waluongo jopur? Ka waseloso koro mar kor lwasi en tich wa mondo waluong sectors mopogore opogore. Agriculture waluongo water sector, waluongo health, waluongo various sectors mondo bed piny, public works, roads and public works. Wabed kod gi piny to waloso gimoro miluongo ni advisory focus kata koro mar kor lwasi duto mwagolo. Kwa wuok e workshop ni ng'ato ka ng'ato kaka jo agriculture dhi gi advisories gi ka ging'eyo ni koth madhi chwe thuolo ma kama onego watim go gima kama. E thuolo mar dwe mar apar kod achiel kod 12 ne wachako goro koro mar kor lwasi miluongo ni National Climate Outlook Forum man wagole koro mar Kenya mangima. Anyalo paro ni waluongo jopur, waluongo jomamoko bende mwaketo gi piny mawaloso advisory matene ni puonj kaka ginyalo dhi tiyo kod koth mantiere. Mane waketo gi piny e national kendo kane waduogo counties ka ne wachako waloso gik maluongo workshop miluongo ni participatory scenario planning matene ni ng'ato ka ng'ato waluongo to wabed kode piny to experts in fields go waluongo gi waketo gi piny to giloso advisories kata puonj maluwore gi koth mantie. Ne waluongo jogo jopur go kendo ne wanyisogi kaka koth biro bedi. To maduong' moloyo ka waseyudo koro mar kor lwasi to wawuotho radio stations kod TVs kendo wawuoyo gi jopiny ni koth mantie biro chalo kama gi kama. Actually ka wanyalo wacho kora ka nawuotho radio FM radios mogwarore kendo na nyiso jopur ni koth mantie to dhi bedo matin, odhi bedo moromo to biro dok matin. Kendo na nyiso gi maber ni wan gi thoro mar koth dhi bedo dwe mar 10 to kendo koth ni dhi chako bet matin kadhi mbele. Koro wasebedo kwa tiyo gi jopur maber kendo kata kama sama wantie ni ang'eni jopur mawinjowa wang' notiae ogoye tik jok mosebedo ka tiyo gi koro mar kor lwasi. To kata national wasetemo kwa wuoyo gi jopur kendo wawuoyo kodgi e radio kata e TVs kendo anyalo paro ni ka okuyo wil akiani season ni kapo na sebire ramogi ka but apa the other season na biro ma wuoyo gi jopiny kamano. Ero kamana inya Domnik Arodi, Director mano mar Kenya Meteorological Department e County Masaya kum leronwa okenge mabende kao maneno ni ka usegolo ka usekoro chal mar kor lwasi tuneno ni wach makamano kata milome makamano ochopo ne jopur e yo makare. Buka ka duoki e twaka iwinjo kanyo kaka Arodi loso kinde mathoth gitemo ahinya mar mondo mi ging'is jopur kotudore kod chal mar kaka koth biro bedo ka chwe. Kata kamano e kinde gima koro migawo makoro chal mar kor lwasi noseyango ni koth obo bedo moromo lakini ok